nowacho ni bolruok nitiere, nyaka itim atima gimoro maber, luoko sende, luoko ywedi rot ok rach. Jomoko be nitiere samoro ka gimanyo tich to semanyo ma ool, koro gimoro kaka ndiko ni kama idware ja degree ndiko ni en gi diploma, en gi diploma na adier, nomiye thuolo mna mar dhi kanyo. Samoro ndiko mana kata ni en driver ne emong'eyo, kit driver na midwaro. To kisendiki to kara ng'ani noparo ni en driver, kare en kata gi degree kar kendi. Koro miyo bolruok gi dimbruok kamoro ber. To kata ka inyalo soyo wiyi, soyo wich no ok yot, kata mondo mi oyawni dhoode mondo orwaki e tiji ok yot. So wiyi kisesoyo wiyi kanyo ero, to dhi adhiya mos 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 mos, to chieng' moro giwinjo ni nyathini anene kar kendi, bi ane ka, bidane kanyo ero. Apart from gima kama ang'o kendo min godo, barua mane kendo in godo. An ing'eni asomo kama, atimo course ma kama. Mako ka onyalo bok ni to ka nyathini ndi kare en ng'ama somo malich kama to nji kang'eyo. To iyudo ne sache mo ulu skule ni endi thuolo nenore kama intiere kanyo ero. To koro iporo par koteri kanyo, omi promotion, omi oketi kama nitiere nero. Kisamoro nitiere jobs ma ilando to ok land ne jo oko. Ilando ne joma nitie iye kanyo ero.